Mbalariany ma pacho kaendi nyaka gie sani niendi oseikore ni rwako kit somo mar CBC e somo giko mamalo e chenro ma bende nyaka gie sani endi osepango kaka kit somo no mar CBC idhi ketoe e mbalariany ma pacho kaendi. Maendi en kanyo kalore kanyo kod jagoro ma ochung'ne weche giko mag tat somo mamalo Laktar Carol Hunja mano yango ni hikruok mar somo mar CBC e mbalariany osegoyo okang' maber miwuoro e thuolo mar higni 3 motelo ne kete tim. Wechegi ne owacho kinde mabende ne idhi alo odiochieng' mag tije pacho kaendi e nyasi mabende ne obagi e mbalariany mar Mama Ngina ma yudore kanyo kar dak ma Gatundu South. In terms of the lectures that we provide in our universities, how are we skilling our students? In terms of the programs that we are developing every day for our students, how are we ensuring that competencies are part of those programs? Currently, we are working on a more regulated way for this to be conducted with the Commission for University Education. And so we are currently working on a competency-based university competency-based education framework that is going to guide every step of the way in terms of program development, in terms of retooling our lecturers, guiding them, so that even as we prepare for 2029, we will already have identified the gaps that are in existence, and we will have already found a way to plan and prepare for that. And this framework, we're actually looking at it being ready before the end of this year. We already have people working on it and developing it, because it's quite some bit of work. Remember, we're not just looking local. And as we say, we want our universities to grow so that even the kind of students we are producing are quality students that can work globally. Gedo maranda chokolo rendo mar SGR maichako kata mesi dayanga dicheng makawuono ni endi bo manindi ma Kisumu en gino endo makoro biro nyuolo thuolo makare magohala e boma ma Nairobi bo manindi ma Kisumu ka achiel kod Kenya mangima. Bende obiro bero weche giko mag dak ka achiel kod wuothe pacho kaendi. Maendi en kalore kanyo endo kod jata tije maduong' ka kambi mar Kenya Railways Corporation mano midusa Philip Mainga mabendo yango ne johala ma Kenya kaendi biro bedo kanyo kod yot e chwalo mwandu mag gi e chirni mane pinje maoko ka achiel kod bende yudo mwandu kata gigo eko mag timo hala mawuok e pinje maoko ka donje piny Kenya kaendi. Regional economic scenario that we are looking at, and therefore SGR will reduce the cost of doing business. Timing for the businesses, the last mile will be reduced for our traders and our commercial people. Logistically, you are going to go, I think you and I know, when I climbed my transport here from Kisumu going to Nairobi, the kind of pain we go through in our roads. We are going to shorten this distance only by, from 6 hours to around 2.5 hours. That, you climb your train here and within 2 hours you're in Nairobi. In the next 3-4 hours again you're in Mombasa. Wanigima na wakwayo ni Ruto mondo konywa, lakini wang'e ni odok to nyaka no chak betere ruka yawa mondo ndikwa mondo wayude tich. Wan mapidho nyithindo kaka osipna no wacho, onge ng'ama pidho nyithindo. Seche moko anadak kenda an single mother. Abiro ni mondo amany mondo nyathino yud kaka dichi mondo kik odhi okwal kama